Kowuok e siganano mar Oula Nyakoromo gi Jwang' morocho weche mag somo, warang'ane motimore kanyo e kaunti ma Kiambu. Kamoko kuom jodongo mago kod jotelo mag oganda jomasawa oramo ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta pod e ogai margi e gwenge ma Masawa e wechego mag siasa. Kane giloso e romo mar adek mar Limuru mondik midendo kanyo ni Limuru 3. Jotelo jotelogo duto bende ochako ayanga riwruok manyien mar siasa midendo ni Haki Coalition madhi bedo kanyo ka tayo kata dhi bedo tado madhi riwo oganda jomasawa e weche mag telo. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jotelo mag Masawa mawuok e piny owacho mar Kenya Kwanza ne odhanjone kata nopanjone romo makamano. E romo mar adek mar oganda jomasawa mong'ere kaka Limuru 3, jodongo mag oganda jomasawa kod moko kuom jotelo maggi ong'ado gi duol achiel ni ogai margi e weche mag siasa pod en jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Kaka ranyisi mar yango Uhuru Kenyatta kaka ogai margi, jodongo mag oganda jo-Kikuyu otimo lamo kendo kudho tung' nyadichiko ka giting'o picha mar Uhuru Kenyatta. Okang' ma kamano dhi chwako siasa mag Masawa kaluwore ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua osebedo ka wacho ni ng'ato ang'ata madwaro loso e weche mag Masawa onego chome. Mana kaka e kinde mokalo ma romo mag Limuru osebedo kaka sulwe mamenyo ne yo oganda jomasawa e weche mag siasa, Limuru 3 ochako ayanga riwruok mar siasa midendo ni Haki Coalition. We, the people of the region, have resolved that we shall unite under one umbrella movement to safeguard our interests and to speak as one mountain with one voice. Kaluwore gi jotelo mane oyuoro e romo ma kamano, riwruok mar Haki Coalition ema dhi bedo tado mar riwo oganda jomasawa kendo neno ni giwuotho e twech achiel. We shall work towards uniting the region in all the three thematic areas, political, economic, and socio-cultural. 2, that the region shall pursue all its interests through all the means and necessary, constitutional, political, economic, and civic action to attain our inherent and unalienable rights and freedom, and as guaranteed to us by God. Biro mar riwruok mar Haki Coalition dhi kelo amen mar siasa e gwenge mag Masawa e kindgi kod duond bura mar UDA mane oyudo kombe mathoth mag siasa e gwengego e yiero maduong' mokalo. And whereas the people of this region have realized that there is need for their political, economic, and socio-cultural unity, cognizance of the fact that the region plays host to 9 million strong voting bloc. Paro mar pogo mwandu kaachiel gi chenro mag dongruok ne gwenge ma pacho kae kaluwore gi kwan mag ji bende oyudo sir mogundho e romo mar Limuru 3. Romo ma kamano oketo e lela ni mwandu mag piny Kenya nyaka pog kaluwore kod kwan mag ji ma ok lach mag gwenge kaka yo mar neno ni gwenge mag Masawa oyudo ratiro margi. The allocation of national resources must be equitable and guided by our one man, one vote, one shilling policy. Kata odoko ni mane en romo mar poro wach e weche mag gwenge mag Masawa, jotelo mag gwenge mag Masawa motenore kod piny owacho mar Kenya Kwanza to ne odhanjo ne romo ma kamano. Moko kuom jotelo mag Masawa mane oyuoro e romo mar Limuru 3 ne gin jatend duond bura mar NARC Kenya Martha Karua, jagoro mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni, gavana machon ma Laikipia Nderit Muriithi, jaod bura ma Embakasi West Mark Mwenje, jaod bura ma Githunguri Gathoni wa Muchomba kod jaod bura ma Starehe Amos Mwago. Tondũ nĩ watũheire wega ũcio wothe na nĩ tũkwenda gũtunywo wega ũcio wothe. Romo mag Limuru osebedo ler mamenyo ne oganda jomasawa yo ma onego bed ni giluwo e weche mag siasa. E higa mar 2013, romo mar Limuru 2 ne omenyo ne oganda jomasawa yo kendo ne gigoyo ombulu ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Jopiny koro oketo wang'gi mar neno yo ma oganda jomasawa dhi luwo bang' romo mar Limuru 3 ng'ado gi duol achiel mar loso riwruok miluongo ni Haki Coalition madhi tayogi e weche mag telo e bwo jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Chris Owino, Ramogi TV, Limuru, Kiambu County.